jopur medo bedo confused kendo chal ka gima kore luoro kode gi nyange. Iluongo ni vicious circle. VOJ ingeni wacho mar mbolea ni ok en gima chako sani. Mokuongo nyaro ila man rasio chiwo cha be en achiel kuom kose macha no setigo higa mokalo. Mate chapa ni no setigo nikech mar Russia cha ingeno tigo ndalo uru. Nyalo paro. Bas gi sirkal mar William Ruto ni be kadonjo chakruok mare. Ingeni wach mar mbolea ni aparo ni en tuo aja Kenya nitieko. Nikech king'iyo historia mar Kenya, wach mar mbolea ni nochakre ndalo mane Kibaki nen finance minister in the 70s 1975 pod wachulo gowi nyaka sani. Ng'i contract mane Kibaki osign 1975 gi kambi mane niluongo ni Kenreb American company mane en bilion 1. Kane company no kano se sign contract mani wacho ni koro wagero factory Kenya ka kendo produce mbolea Kenya ka motimo nyaka export kambi collapse to Kenya government emano guarantee 2013 ne wachako chulo gowino ne en 1 billion ne wachako chule 30 years later 2.4 billion interest no akru mang'eny mano pod wan go Kibaki koro donje loch kodonje loch en be wabedo gi scandal mar mbolea subsidy inyalo paro ndalo Kibaki aya Uhuru bocha kodonjo ndalo Uhuru kendo pe wachako bedo gi wach mar mbolea ni mani neno ka kiunjuri oriembe tich maka ok ong'e ni timang'owa ni tije rumo kaka CS mar agriculture. Uhuru no yawo factory moro mar mbolea mane gero no chungo mar Morocco mabe no kelo nwa shida jo Morocco gi Shahrawi wach mar factory manonego beni yaw Eldoret mane ni gi sign bas bang'e odogo timang'owa odogo tamre kane mibadhi nitiere mane nitiere kinde kanye bas koro wan gi sirikand William Ruto mar William Ruto to koro wuok ang'aya wach mar fake fertilizer ni nikech ni neno ka wach ni nochako ng'ama no wuoyo mokwongo ne CS mar agriculture Linturi mowacho ni we are a responsible government ma onge mbolea mwanyalo miyo jopiny mbolea motimang'owa marach tok wachne no KEBS owuok mowacho ni ooyo wamako bags 5,000 gi wiye ma wayudo ka fake ma wasechiwo karatese gi gimoro amora ne ODPP mondo jotimang'owa omaki mane giyudo kodhie NCPB kata sani pok waneno ng'ama otere court be pok owinjo ng'ama timang'owa mano omaki. Doni nyoro nyentere ripode moko mano wacho ndi jomoko ma jo KEBS mano omaki to pok waneno winja. Bas to kane gik tarik 27 dwe mokadho tineno ka PS mar agriculture wacho ni kambi moro iluongo ni Ken koro ing'eni sani to ginyiso wa ni Ken to ne giwacho ni Ken Chemicals wadhi kaka jofwambo manyo Kipruto Rono nondiko statement ne tarik 20 dwe mokadho mowacho ni Ken Chemicals kambi mane giyudo ka chiwo fake fertilizer ni kaka jofwambo ne wadhi manyo migawo mar sirkal ni to Ken Chemicals ni kanye wayudo ka onge Ken Chemicals kampuni manitiere en Kel Chemicals manithika town mar Wainde mosebet kanyo chakre 1975 mo kata ni mbolea kende gitimo nyaka water distillation gitimo gik mang'eny kambini koro na neno ka barua manowuok mar ministry kendo mar agriculture tarik 5 dweni koro no rekebisha koro giluonge ni Kel Chemicals manyiso ni manyiso ni kata mane gichungo chane gichungo kambi maonge koro sane ka koro giduogo gichungo kambi maging'eyo koro king'iyo wuoyo gi te mag sirkal tineno ka nitiere weche mok wachnwa ne giwacho ni wajumbe mag opposition ema wuondo jo Kenya ne giwacho ni jopur oyudo mbolea maber kaka jofwambo ne wadhi Baringo dong no mak bags Baringo wadhi Wasingishu no mak bags Wasingishu sani ni neno ka Bungoma bene giyudo bags 120 ma OCPD confirm ni no chopo mar mbolea motimang'owa ma fake
Kidhi Central kuma be jopur nitiere miwinjo ka Rigathi Gachagua wacho ni mana matin kende 50%. Jopur makono boyudo mbolea ma fake ni. To kae to sirikal pod wacho nang'owa ni onge mbolea motimo ang'o ma fake. Korido gi penjri niya, KEBS nyiche ntie kanye. Aya distributor ma en NCPB ne timo ang'o nikech samidhi uso ne japur mbolea ma japur duog mawacho ni mbolea ma yudo ni fake ten nyaka gi receipt to waneno ka onge gima timo ang'owa gima timore. To sirikal nincho wacho na achiel kuom singro magin godo gi jo Kenya en food security. To food security ni bro time nade? Miyo jopur mbolea manyalo miyo yuto magiyudo dhi malo. Sani en sama koth chwe kendo jipuro. To ng'ata ma japur miwuoyo godo nyisi ni mbolea moyudo en fake. Nyocha neno kata mheshimiwa Peter Kaluma. Nondiko moketo nyaka receipt ko wacho ni kata en odhi onyiewo mbolea moyudo ka mbolea neno fake. Korido gi penjri ni sirikal wuoyo kama kendo giwacho ni gik manitiere ber. Ministry ncho wacho ni wan ne wakaw fertilizer te manyocho sedonjo bags madhi milion 7. To giwacho ni wang'iyo te wayudo kaber. Koro sirikal to wacho ni ber to koni japur matiyo kode to wacho nang'owa ni rach. Kendo moko ni neno ka wacho ni giyudo mna kite mag flospa nini miuso negi no. Koro kanye ma wantiere. Koro sirikal dwa konyo jo Kenya koso onge. Sirikal bade lach. Ka dieri nitiere jok manche nie scandal ni. Sani no onego beni nyiso ka en jo KEBS pile gi nyiso waga magi yor nyaka nyingi nyaka picha magi wacho ni magi jo mwamako kendo gidhi e court sama kama. Sani wacho nitie jo momaki wake kata kiterogi e doho wake ni gin jadi momak go position gi enang'o tang'o mane gitimo. Koro ng'ama wuondo wa en sirikal en japur koso na nikech jo molony kaka jo KEBS osewacho na dieri nitiere kae gimarach. Jo NCPB bose wacho ni gine mane wauso nitiere jo pur moseywa. Japur matiyo kode osewacho. Koro kata kigolo jo siasa oko to nitiere kama adieri nitie kata wan jo fwambo no osenyiswa ni wambe watimo ang'owa wariambo. Weche pek kaendi. Ang'eni koro agronomist mawinjo wa independent